mane ne oponi omiyo chopo kama ne oyude no kata omiyo wachno timore kamano Nyakimogi. En wach ma pod waluwo ahinya kendo e weche manyien ma midhiambo bago ng'anyo mamuol nyaka ile ni lakteche biro yuang' tich kapacho kondiko grup mar omedo dhi nyuol kendo ok gibi migawo mar piny owacho mamalo biro dhi nyime gi chulo nyamre